Oya oranya Ramogi juang machiegni kendo en mor barani podi kete kar Ramogi TV cheno mar mbaka oromo chako sani kawan ka gi Twak mabendo da bedo kae kawarango e thuolo modong kae ni nyaka sani en laro lemono mano mar jakom mar AU kata AUC odhi chalo e yo machal nade nyaka sani nyako Ramogi juang yangore ni Raila Odinga no yang kanyo juma mokalo mano kani koro lokruok kata keto ayanga listi mag jogo mane wuok adhi laro lemoni ayanga nuket kanyo ni kore ne ngwech machalo kamano mane gimomiyo nyako Ramogi juang warango ni juma mokalo bende na yudo sir ka wuok kuom pinje mopogore opogore to ahinya sir mano yudo wuok kuom jatend migawo machon mano mar weche mag tudruok kod pinje ma oko mano ma pinyno ma Somalia ma bende nyako Ramogi juang nyaka sani osenyiso sir mare to bende gin gik mage mantiere karka ma biro darango achiel kachiel bang piny ma Seychelles kod mano ma Somalia wuok oko kendo koro gionge ngwech machalo kamano bang listi mag ji ang'wen kende ma koro chwale dhi laro koma kamano moting'o Madagascar wan kanyo kod Mauritius kachiel koda ka piny machielo ma bende dhi bedo kar kanyo ka wabedo gi thuolo mar neno gi nyako Ramogi juang ineno ka Nil Gayan mano ma Mauritius ma bende ntiere kar kanyo kaka achiel kuom jogo madhi laro lemono mar kom AUC nyako Ramogi juang nyinge mane listi bende nitiere kar kanyo ka wadhi rango thuolo machielo mano e listi ni mantiere kar kae ntiere mawuoka e piny mara mane mawuok e pinyno mano ma Djibouti ma bende ntiere kar kanyo Mahmoud Ali Yusuf ma bende ntiere kar kanyo Mahmoud en achiel kuom jogo mano nyedhore lela ni gembe koro gidwaro komni mano mar AUC mano moda bedo kae kawarango achiel kachiel wantiere kae bende nyako Ramogi juang kod wendo mada nononwa weche gi achiel kachiel laro lem mar jakom AUC wadhi bedo kae kawarango achiel kachiel kowuok e ma Mahmoud wantiere kae kod machielo Raila Odinga mawuok e piny Kenya achiel kuom jogo ma bende ni e listi ni nyako Ramogi juang nyaka sani ochalo yo machalo nade kowuok e listi man gi nying Raila Odinga wan gi kanyo Richard wacho nyinge machielo Randria Mandatro Mandrato mane nyinge mogik nyako Ramogi juang mano mawuok e pinyno mano mar Madagascar giduto kama gintiere kar kae en sir machal nade ma Odinga bende dhi bedo kae ka la bedo godo nyako Ramogi juang achiel kachiel wabedo kae ka warango mondo mi wakoni ni weche gito chal nade machiegni ni nyako Ramogi juang gigo mosebedo kae katimore kendo machiegni ka mondo bedo kae gi thuolo mana mar nono ka waranga achiel kachiel ni en ngwech madhi chalo nade ukinyi makaona kae kod Benedict Arwa en japuonj weche gi mag diplomasia tainya bende mag tudruok kod pinje maoko ma bende ang'o konwa achiel kachiel nyaka sani kotudore kodwa kowuok e boma Mabondo Siaya County ukinyi ma kawuono Benedict Arwa biro yudo thuolo mar mondo mi okonwa ni gento onene yo machal nade ahinya toka jatend migawo machon mano mar weche mag tudruok kod pinje maoko e pinyno mano ma Somalia wuok ayanga e ngwech makamano mano mong'ere kanyo ka Fauzia Yusuf Adam ma bende nowuok oko mar ngwejni bende koro chiwo sir mare ne Raila Odinga kete kama chal nade kin pinje mamoko ma koro ntiere kar kacha Djibouti Mauritius wantiere kanyo kod pinyno mar Madagascar bende gi Kenya koro gin pinje ang'wen malaro lemo machalo kamae Benedict Arwa oyawre kendo machiegni kiwuok e boma Mabondo mokwongo nyalo konwa ni bang' milombe mani jokanyo mar Fauzia Adam niero koro noonge ngwech listi oseyangi ni ginji ang'wen miparo machal nade kotendo kod lony mari ero kamano uwinja e studio wawinje yo makare ero kamano kuom rwaka e migawo makawuono ni amor
kendo riwruok kodu kendo kawuono. Nyaka ne wawuo kodi last time gik moko ariyo ma important osetimre. Ma aneno ka gima dhi jiwo the candidate mar Raila Odinga. Achiel en miwacho no wuok kuom Somalia. Wan koro wawacho ni Somalia ngeni sani ok wawach, we don't look at the candidate, or we don't look at the individual. Wang'iyo the country. Koro idhi yie na kuom kawacho ni wuok kuom Somalia e candidate en berne mane ma en go. Kendo gimoro mar ariyo mosetimre en ni Cyril Ramaphosa win sani e president e South Africa. Koro those two things are very important a candidate mar Raila. Mokwongo we achak gi candidate mar Somalia wuok. Koro gima ober kabisa niwach wuok mar Somalia e ng'wech mar AUC chairmanship nitie gi gik moko ariyo. Mokwongo, Somalia en a member mar East African Community. Koro ing'eni Somalia gi Kenya dabed ni ogolo candidates ma Kenya wuok ka to Somalia wuok ka, da waonge gi candidate mar East African Community. East African Community dogolo ji ariyo madhi laro ombuch mar AUC chairmanship. Koro wuok kuom Somalia nyiso ni koro in the East African Community maniti wan gi pinje aboro ma wan gi Kenya, Uganda, Tanzania, Somalia, Rwanda, Burundi, South Sudan gi DRC. Manyiso ni koro pinje aboro go te koro golo candidate achiel ma en Raila Amolo Odinga. Koro sani wanyalo wacho gi mijingo ni Raila Odinga ok en candidate mar Kenya. Sani koro Raila Odinga owuok kaka the candidate mar the East African Community. Mano is very unique niwach king'iyo pinje Mauritius, Madagascar gi Djibouti iyudo ka gin giwuok kaka pinjego. The candidates mowuok gibedo backed gi pinjego, lakini wan wabedo backed up gi the East African Community. Manyiso ni koro wan gi chia kendo wan gi chances mang'eny kabisa mar yudo gini. Mar ariyo, the importance mar wuok kuom Somalia e kinyang'anyiro ni en ni Somalia is a member of the Organization of Islamic States. Tinyalo paro ka sometimes back the government mar Somalia no wacho ni the candidate Fauzia no bedo backed up with the Organization of the Islamic State man work in Africa. Tongeni the Organization of the East African the Organization of the Islamic States Africa gintie gi pinje 30. Koro kata kane last time no wacho ni could not have too much of impact, but ibro yudo ka nitie some members of those countries ma are members of the Organization of the Islamic States mane nyalo bet ni bedo persuaded mondo vote negi one of them. Koro ka Fauzi owuok kinyang'anyiro kendo Somalia owuok e kinyang'anyiro ma to Fauzi gima ber no wacho ni odhi kao all the influences ma en go kuom support Raila Amolo Odinga gi candidate mar Kenya. Wayudo ka koro kendo gine dhi miyo wa mijingo. Wadhi dhi e kinyang'anyiro ni ka wan gi strength moloyo kaka ne wan go the last time mane wa vote kodi. Mar ariyo mar adek wasewere gi wach the candidate mar Fauzia because gin gi importance ariyo. Achiel en ni the East African Communities ani koro nitie gi candidate achiel ma en Raila Amolo Odinga. To mar ariyo en ni koro the equation mar the Organization of the Islamic State manitie Africa wasegolo oko. Koro mano is no longer in the equation. Koro at least one is strength
wan gi mijingo moloyo kaka ne wan go kapod Somalia nitie. Koro mano is the importance mar Fauzia wuok. Koro kwa ng'iyo Benedict, adani ilernwa Mauritius kachel koda ka Madagascar gin jogo mano donjo e ng'wej ni moleo ahinya. Gidhi pogo kwane yo machal nade kama chalo karka. Gin pinje matindo ndio to kata kirango chung margi donjo gi moleo ahinya e ng'wej mar laro kom mar AUC. Keto chung mar Odinga kama nade? Okane impact maduong' magin go niwach ingeni wang'iyo wa separate the African community kidienje aboro ma waluongo ni the Rex mane wawacho last time gin aboro, lakini the most active ones and the East African community one gi ECOWAS then one gi SADC. Koro king'iyo the East African community koni wan gi gisegolo candidate achiel ma en Raila Amolo Odinga, lakini koro kwa ng'iyo Mauritius gi Madagascar gin members mar SADC, but SADC gin gi 16 members, but part of the members mag SADC wan gi South Africa kacha ma dhi vote ne Kenya, wan gi Zimbabwe mosewacho ni dhi vote ne Kenya, wan gi Tanzania kacha. Yeah, Gini Tanzania is a member of both East African community, GISAD. Then one give the DRC, the Democratic Republic of Congo. Koro pinje gi kata ka giwuok ni gilaro komni. Okapar kangi gi pacha, okapar ka gin gi so much impact. Niwach mana kaka se wacho ok giwuok kaka ni koro wawach ni SADC, that organization community owuok ni koro golo ng'ata achiel. Makata piny kacha ka koro wawacho ni koro ni the members of SADC giwacho ni koro gidhi gocho ne ng'atgi. Mokwongo tikdigi ni gidhi pogo kura niwach gin ji ariyo. To mar ariyo wantie kendo gi gimoro ma ok wanyal wacho ni koro ni SADC ogolo a candidate. Being ni the members of SADC owuok ariyo, mano manyiso ni the SADC as an organization piny kacha okogolo their candidate ni koro mana kaka East African community owacho ni koro wan wagolo candidate wan en Raila Amolo Odinga. Koro wuok to gi wuok lakini okane ka gima be gin gimbi moro kata kwa ng'iyo the profiles of the candidates ma gigolo okane ka gin gimbi moro ma onego be ni koro buogo Kenya. Lakini in politics and international politics we cannot manage to underestimate our opponents. Yes. Erokamano. Benedict, nitie gino ni regional diplomacy. Piny Kenya obedo kama chal nade kodo ka weche gi mag diplomasia tainya e Africa mangima kata e wang Africa Union mano AU kama wabedo kar kanyo ka warango mondo mi piny Kenya oyud sir madwarore pinje maoko. Kinde mokalo kanwa loso kodi mar Ramogi TV kana wacho ni en sero mbulu monego bedni itimo e konde duto nyaka sani. Bende woni piny Kenya osebedo e okang' moro ma onyalo bedo gi thuolo mano mara sero mbulu ka wuok kuom pinje mopogore opogore kata jogo ma bende wana ka Djibouti biro pacho ka wacho ni dakwayo jatend piny Kenya William Ruto sir mondo mi osire. To piny Kenya bende nigi jachung' men Raila Odinga. Chir machalo kama bende piny Kenya osechope kata mar dhi kwayo jatend Djibouti kuom ranyisi sir, jatend Madagascar sir, chir makama owuok kuom jachung' koso jatend piny mantie kanyo ma ochung' ne pinyno. Erokamano, we achak gi naneno ka the candidate mar Djibouti obiro Kenya, to lakini gima no wacho ni obiro ni mondo osero mbulu. Mana gima odwaro ni mondo ong'e. Ing'eni in politics okiwach gik moko te. Kane ing'iyo kane Fauzia pok owuok e kinyang'anyiro ni, nwaneno ka the president mar Somalia nobiro Kenya mang'eny kabisa. Nwanyalo wacho ni jatend Somalia nobiro ni mondo okwa Ruto ombulu. Ok wanyalo wacho kamano. Koro ing'eni kobiro koni
I'm certain there are some diplomatic negotiations are undergoing in the background. But mano okonyal nyisi. And manano di nyiso, odi provided ni pok gi bet gi some pok gi reach some middle ground, odi mana nyisi ni abiro ka monda kwa ombulu mana kaka ngat mora but okapar kaka an okapar ni no biro ni okwayo Kenya ombulu. Koro kwa doke the position mar Kenya in the African continent, Kenya nitie a lot of influence. Inyalo sani ngeni Kenya nitie gi some Ruto, the president mar Kenya sani nitie gi jatend reforms mar East Africa mar reforms man nitie AU ma chair that docket. Koro that itself is an influence. Apart from that, inyalo paro ni Kenya at sometimes not so long ago Kenya was a member of the United Nations Security Council. That is the most powerful organ in the world. So Kenya was part of it. Koro itself, Mondo elected as that in that position. Inyalo mano nyiso ni Kenya nitie a lot of influence. Togata kaka nyocha kan waneno ka nitie Gen Z protests. And king'iyo gima ne jopinje moko wacho about Kenya, na ineno ka nigi wuoyo Kenya with high regards, nagi hold Kenya in high regards. Koro Kenya has a power, is a powerhouse. In fact, Kenya, king'iyo the eastern part, Kenya is the powerhouse of the East African community, and the powerhouse. Manakaka king'iyo the western part, Nigeria, Ghana are the powerhouse. Mar the ECOWAS. King Piny kacha South Africa is the powerhouse. Mar SADC, the South African countries. King North, Egypt is the powerhouse. Mar the northern part. But King katakoro kwadwaro ni mondo wa dissect gini in terms of the influence. King kitemo ng'iyo the relations mar Kenya nitie go gi the powerhouses mag the other regions like Kidi the South, Euroka, Nigeria, Ghana already, they are drifting towards, in fact, Ghana also walk outrightly, kawacho ni gin support Kenya. Manyiso ni Kenya nitie gi good relations with the other powerhouses, some influential states in other regions. Koro kingi South in the western part of the Africa, kimako Nigeria, timako Ghana, gain a lot of influence. Maginyalo influence both the members of the ECOWAS. Then Kenya beniti a lot of influence, gay friendship, gay South Africa. In fact, Raila Odinga is a personal friend, gay Cyril Ramaphosa. Koro Piny kacha be the South Africa niti a lot of power in influencing some of the members, if not all of the members of the SADC. Koro king'iyo the kind of the relations ma Kenya nitie gogi pinje moko ma iwinjo within the African continent. Iyudo ka Kenya okinyal ignore the position mar Kenya gimoro amora matimre in Africa. Mano mokwongo. Koro ipenjo kendo ni to wang'iyo the candidate to koso wang'iyo the ng'ama nitie etelo. Both. Ingeni ka jatend piny mar Kenya onge gi good relations gi other countries, ng'ato nyalo vote against that president. Onyalo vote because mane jatend piny no. Koro en onyalo vote ni ok owinjre gi Ruto. Koro adwa nyisi a good example and the relations between Kenya and the Democratic Republic of Congo. Iking'iyo the Democratic Republic of Congo, the president Felix Tshisekedi ok giwinjre gi Ruto kabisa. Lakini Felix is a personal friend mar Raila Amolo Odinga. Koro dabed ni Felix ok en osiep Raila Amolo Odinga, there are higher chances ni Felix do vote than any other candidate. But just because of the personal friendship ma en go gi the candidate, okonyal ignore the candidate. Koro wang'iyo the both, wang'iyo the profile of the candidate, wang'iyo nyaka the influence of the country, give the position ma en go in the
continent. E kinde ma wantiere ka Benedict, ka jatend piny Kenya masani William Ruto nitie kod pinje ma dibedni ok owinjre godo e yo makare kata ma policies mage bende pogore gi mekwa kaka piny kendo gwenyruok mag paro ma kamagi kamienjo. Jatend piny Kenya William Ruto osenenre ka loso kendo twak kod jotelo mag pinje mawuok e pinje mopogore opogore ka gima ogeto en sero ombulu ne Raila Odinga. En okang' mane ma jatend piny Kenya nyalo dhi to kanye bende moko nyal chope mondo ne ni adieri ombulu ni osere yo makare nikech osewach ni machineries ntiere duto madhi bedo ka goyo kampeni mbui gimoko bende mawuotho kadhi e pinje mopogore opogore. Onego chope yo machal nade mano kotel bende migaono mar tudruok mag pinje ma oko mantiere pacho ka manyaka sani ntiere apisno mara Musalia Mudavadi kaachiel koda ka jagoro mongirore Korir Sing'we. Koro strategy bonego bed ni Kenya tiyogo en ni ingeni Raila sani en mar Kenya. Wawacho ni is a Kenyan candidate. Koro Raila ko fail to Kenya fail, and mano is costly to the country in terms of the stature. Mano ingeni Raila ko fail sani to wadhi wacho ni maybe the influence mwawacho ni Kenya nitie go within the continent o kumbe Kenya onge gi that influence. Koro the strategy mana noni onego bed ni the campaign team give the state machinery onego bed ni tiyogo en ni Ruto the president mar Kenya ka nitie gi pinje moko winjire go maber mana kaka asewacho ni one gi the Democratic Republic of Congo they have some ok giwinjire like on a personal level. Pinje go onego bed ni odhi ni koro ni en or they as the president, not the campaign ne Raila. Ingeni I campaign mana kaka I campaign ne ngama ingo ge influence, ngama nyalo winji. Koro pinje makamago nego bed ni eno back off to all let the candidate himself. Kaka the candidate ni wache Raila be is a powerhouse. Ingeni Raila osebet osemiye lemo kaka the jatend infrastructure in the African continent. Koro en some personal contacts. Give some of the jotend pinje ma Africa. Koro kuma the president of winjire the president morocha onego be no back off to let either the candidate kata the ministry of foreign affairs, foreign and diaspora affairs. Koro de kanyo koro gin gi campaign ne the candidate. But kodi gagoko ko winjire gi Felix to they kacha it could backfire. Lakini okapar Ruto himself though ni oonge gi stature Raila nitie go in the African continent okapar ka en gi personal enemies mang'eny. Wang'eyo ni the Democratic Republic of Congo is one of them, but okwanyal pinpoint maybe other countries might go bad relations. Lakini Dine itself, Dine or the as the president is very powerful in the countries ma owinjirego ma presidents either owinjirego maber kata gionge gi that personal hatred. Benedict, ma penjo ma dani dwaka ter ka debed ni jatend piny Kenya William Ruto oko ywayo Raila Odinga Raila Odinga oti kode bang' waneno sani gik matimore pacho kae jotend migepe moa e duond bura mar Raila Odinga mar ODM mar mondo mi oti kode e sirkal masani ka debed ni dok oywaye debed ni bedo ombulu de osere okang' manyaka sani oseng'awe kapo ni odhi nyime to nyaka sani bende iparo ni en gimoro ma otenore kod konyo sirkal mar Kenya Kwanza emomiyo sirkal bende siro Raila Odinga mondo mi odhi olar lemoni ka dipo ni weche ogwenyore ka yiero podi wadhi neno ka pod sirkal dhi chiwo sir machal kama ne Odinga. Naneno ka the candidate mar Raila Odinga, the government of Kenya no say yiero Raila as a candidate kane pok weche gi osewuok mang'eny. Koro okapar ka the candidate mar Raila okwanyal wacho ni candidate mar Raila Ruto okawo the candidate mar Raila mondo tigo politically mondo gain legitimacy. Okwanyal wacho kamano nwach
The president no ose kao Raila chon, no se yiero Raila as the candidate of the AUC chairmanship, kata ka weche mang'eny gi pok no wuok. But gima kendo nyaka wang'e en ni the candidate mar Raila no bedo discussed between the president Raila Odinga gi the former president Obasanjo ma Nigeria. It was discussed in Mombasa, but that one is sometimes in last year. Koro mano kwanyal wacho ni is the reason. Lakini dabed ni Ruto okao some of the members mag ODM moketo government mondo tikode da wabet gi shida matin niwach ingeni the Gen Z and Kenyans no biro matek to an extent mar ingeni ka in the president but jok ma inogo go koko gin the street nitie gimiluongo ni legitimacy. Goro it kind of hindered the legitimacy of the president. Iyudo ka odhi okinyal wuok ni dhi sero ombulu South Africa, lakini piny mari itself uma iwacho ni you are the president in gi some legitimacy to dhano ok winji, dhano nyisi ni Ruto must go. Ok nyal timre kamano. Koro mokwongo nyaka no bed gi strategies mag calm the situations. Inyalo bear me witness ni chakre ne weche matek mag Gen Z demonstrations gi owuogi Ruto pok owuok e Kenya. Naneno ka gazet moro wacho ni the grounded president pok owuok e Kenya. Ang'o momiyo pok owuok e Kenya? Ok onyal wuok no dhi timo some influence oko, lakini pinje ma entie go kae to dhano ok winje. Koro gimoro ni okao paro mane en go mar okao ODM members, okao Joho, okao Mbadi mondo bed government is very important, not only to the Raila's candidature, lakini is very important to himself as the president and to his legitimacy as the president. Because kaning'io deputy mare na wacho gik moko to do with the sijui shareholding and all that. Koro most Kenyans king'io western countries, king'io Kisii, king'io Nyanza, Kibi Coast, they really felt they are not part of the country. Koro they felt the president was the president of a few Kenyans, maybe the Rift Valley and king'io the central part of the country. Koro naen the president of some Kenyans. Lakini sani nyaka no yier Joho, ki winjo kano yiero Joho, winjo ka nitie jok moko mano wuok kane celebrate mowacho ni chakre ka wuono kwadwa demonstration. Kata king'io last demonstration mano the protest ng'anyo mano ket last week mane wawacho ni nane it flopped because Kisii onge ng'ama ne ong'anyo, king'io Nyanza onge ng'ama nong'anyo, king'io western mane ng'anyo onge ng'ama nong'anyo. Koro parono nomiyo the president some legitimacy, and that legitimacy is needed for him because kiwuok oko ni idhi wuoyo on behalf of your people, onego beni in gi that mandate, or me that mandate with the people. Wan gi academics nitie gima wawacho ni principal agent theory, ni power ma in go as the president obedo donated to in by the people. Manyiso ni you work as per the people once. Koro mane gimotimre the paro mar the president obet go maber mar kao the ODM members mondo bed go okapar okwanyal wacho ni na en mar ni mondo koro push the candidate mar Raila, lakini en gi sam mijingo ni wacho omiyo the president mijimo ngo makata kodhi wuok oko kaja to en gi a voice of the people.
Erokamano. Okang' machielo madwani wadhiye ka nitiere thuolo ma idhi mi jogi malaro lemo mar jakom mar AUC mondo mi obede twak kata debate. Iwacho ni kacha dhi bedo kacha gi televised interview kata mano madhi bedo ni achiel kachiel ibiro kanyo kendo ikono jo mantie pinje Afrika ni en ang'o ma idhi bedo kacha ka itimo negi lek magi ma intiere godo ka kinde ni ochopo Raila Odinga obed gi ikruok machal nade kik wane gik mosebedo katimore e pacho kae mokwongo rem bedo gi ikruok makare mar ariyo ringo weyo twak ka twak dhi nyime kata iwacho ni boycott twak ka gik makamagi otimore jok masomo paro ne Raila Odinga mokwongo weche mag tudruok kaachiel koda ka weche mag tudruok kod pinje maoko gi weche mag diplomasia gi duto kama iketogie kik wadhi wane mana ka candidates adek emochopo kik wane candidate ariyo kende mantie kacha to ka waneno gigi duto Raila Odinga ochop kacha ka en jal moikore mondo mi oikre gik magi monego bed ni orango kar kae kaka ajenda magi kata mise motegno maponono ogeno kata mondo pinje mag Afrika obed godo. Raila, when it comes to content, gima odhi wacho, Raila nitie gi gik mowacho mang'eny. Raila nitie gi information, en gi historia mar Kenya, oganda mar Africa, the story of the Africa, Raila nitie go elwete kama. The vision kaka onego bedni Africa itero mbele Raila nitiego koro in terms of the content okwanyal I may not even be in a better position to advise Raila because he has what it takes because in terms of the substance the content maenogo are sufficient to demonstrate his capacity mar lead the African Union lakini gik ma kuma koro onego bedni jok ma oluore ng'iyo en the communication ere kaka information ma en go ni ere kaka ogolo e debate mang'eny adwa teri e debate mar US kind Trump the president masani mano wacho ni en koro kodhi vai king'iyo the president Biden had enough information, but no give the delivery. Kaka ne Trump nanigo. Koro after that, to chako wacho ni Trump oingo Biden. Koro Biden onge onego bedno resign. Koro the delivery. Gimewaluongo gi kizungu ni delivery. The mode of delivery. Here kaki I deliver the information maingo. Onego bedni kanyo jok moluoro Raila onego bedni ng'iyo kamano kabisa niwach kisega bet ng'ama analyze Raila kaka duoko penjo kata debate mwasebet go e Kenya ka iyudo ka en gi so much information to an extent ni koro ko penje ni tidhi timo nang'o kata kwa wacho ni wach uchumi kae idhi timo nang'o mondo uchumi ochung en gi so much information makoro odwaro ochako gi the background information oko chak gi oko wuo ka jatudo jafwambo gi keyo ngene jakufwambo gi keyo idhi nyisa ochako gi the very important information then koro the background story omi bang koro that is the area monego bedni jok moluoro Raila especially jok ma advice kaka wach tudruok gi wach wuoyo onego bedni ng'iyo kabisa onego bedni the mode of delivery ko penje in terms of ere kaka the African Union wanyalo tero mbele onego beno chako gi the first African Union onego beno watero mbele in terms of 1 2 3 4 kose wacho mago koro he explains those points called the commands but okonego beno chako gi the background story koro called the mondo lead by the time we lead to the main the main point yudo ka koro dhano oseol koro king'iyo jok modhi debate go these are people who are very established when it comes to communicating kata king'iyo the candidate of the Djibouti they are very the guy is very established when it comes to communication koro kanye kuma koro wadwaro ni mondo wang'iyo kanyo manyalo nyiso jok ma oluoro Raila ni ong'i maber
ero Puonjrai la ni ko penjo kama tiduoko kama. Yes. Agoniro kamana inya Benedict Rock bilitulo mar Twak kodwa kendo lero nwa weche mathoth kotenore kod laro komni mano mar AUC kidu thuolo kendo duogo e kaunti ma Nairobi wabo bedo gi Twak achiel sani agoniro kamana inya mane makelo wae giko mar Twak okinyi makone chenro mar mbaka romre osekalo 50 tok sangwen na tayi chenro kinyi makawuono kantiere kod wendo Benedict Rock ka entie kaunti ma Siaya boma Bondo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka sango oriti masani bende Ramogi TV.